Yes. Gidi twak ni ber. Penyo mori penjo Wilberforce kata tamore duki dongruok en ang'o? Dongruok en ni ka nyasako onge gi koti to bedo gi koti ka uno manyiso sako dongruok. Dongruok en ni bedo gimo manyien e ngimani mani onge go. Dong mane dongruok. Gimana na wache ni jowagi wawe chalo joma wablem ni wachalo jowa ma jotelo nikech wabunge gin joala gin joma timo kata wan kama wantino kwan wabunge to kadang bedne owach masolo pesa mokato jogi mwandu kama gibede jogi ok ni nono niso kata kinyo dhi bunge amono ka ji declare ga mwandu gi to pok onyo ng'at mo declare ga ni milion achiel en kama ni en owath kama samo dhi etelo so gimata mwache niya wais jo piny ni wawe mix ano ka Julius mix gimoro ka jowa okada cho jo ose fail jotendwa maybe samo jo piny na gi fail ka gitiyo marach to mano koro wachgi but gimonya ko ngeni to joma malo gi nikech sani ka diponi Faruku wacho ni odhi Kanyagwa dala wakacha to mujuma manyando nyaka bedi odhi teo mateka Faruku nyaka manyi go mathiso ket kambe an jo wala ka Charles Osa kan puko yera anya cho ni Faruku biro gocho ne minewa ma Kanyagwa larambe waketa siling moro 50 ok nyisi ni na yode ka nyambe samora timo wala mako matindo tinde town so nyiso ni jogi nyoro nyesande nyawadhi lema kanisa moro iluongo Sakwe kara chonyo gi CS Mbade manye chief guest ket nyogero kanisa nyogolo mich ne matin kaka Mbade ket Mbade we bedo ni CS osebedo joala kogolo yo matis kanisa okisi nyako wuge treasury ke treasury nigi chikege moko Mbade ok na accounting officer en the PS mar ministry so nyako ng'e ni jotendwa gi mokuongo onego mor ni wan gi jotelo manyagolo gi moro ng'e ni chien kacha sirikal ma chien cha giginjo ok timore to sani wanyogo mor ni wan gi jotelo manyalo wuotho ni koro Sunday kata Saturday to anno kan tie ndege moro ntie group moro ni Homa Bay group moro ni Siaya group moro ni Kisumu to kata kan tie kata matin to jowati mago jowa konyore number 2 okay about women kende tuk group gin vijende manyo me pes tuk weekend ni dong gin vijende ok gin mine be nyoyudo matin tuk bedo matin kamo wen kiwedi gi mar deputy president madhi mbele 2 weeks ago niche PS remo moro bopogo tuk ne jo tuk ma Kisumu so nyiso ni at least ntik matimo re piluo ka ok en Homa Bay to en Migori ko en Migori to en Siaya koro Wilberforce gi owado ma ja Migori samoro be wako ngwayeni ani wan gi joma nyakonyo wa kata matin gi nje onge piluo actually chakre 1963 gi ok timore ga gi chako timore serikal duto ne koro wapenye to ka gitimore to jowadhi benefit maro monade mane gimone kwa penye nikech ko wadhi riebo jogi kata ka gile bok itimo gi don koro wadhi bedo ni giwonge to ko bedo maonge jogi wan mino ni tijini wan ma jogi dhi nego nikech wan ma gipane wan gi pesa kabiro wa molenye ndi wan ma jogi biro wacho ni bwana mi wo gi moro ornwa to sama jomo ko nyaoro ni ka kwan to dhi konyore kabisa